Gai mar Kenya Kwanza mano migosi William Ruto. Owacho mago e seche ma bende koro jokanyo moko to mag ODM e Kisumu kotelne kod Eric Akello to nowacho ni Raila dwaro jood bura mathoth mondo mi koro obi omiye obed motegno seche mobedo obed e ker ma pacho kae. Kata kamano owacho ni jalno ma bende koro no osire e wechego en jakanyo mar ODM kendo en jatend ODM mar rowere Kisumu County Nyauri Nyang' owacho ni parono ok ni kare kendo jakom duond bura mar ODM en jalno monego bed ni koro gwe tawo kaluwore kanyo kod weche manowacho. An nyinga Eric Akello, awuok Homa Bay County, sub county ma Ndhiwa. An ja ODM matene. Onyuola ka an ja ODM, to so long as ni ODM pod exist, pod abiro remain ja ODM. Wach machando chunywa kaka joluo sani, Baba Raila Amolo Odinga osemanyo telo higni mang'eny. To wan kaka joluo, telo ni sani ochikowa tir. To weche mawuok mapilore koni gi koni, and I want to be very particular ne gima party chairman Mbadi nyowacho kuom six Ps. Wan kaka joluo mapod tindo, ok nwa expect such a comment mondo owuog kuom ng'ama chalo kaka Mbadi. Nikech baba kobedo president, odwaro jogene madhi konye tich. Ibiro mana penji sama weche gi ochopo kucha ni Raila obedo president gi MPs adi ma mag ODM. MCAs en ga adi, governors, senators. Omiyo kik Mbadi wuondwa ni wago ni Raila kura to modong' gi wami jok moko machielo. And I think Mbadi osebedo ka en member of parliament to nobedo ga gi ODM. Nimiye mana nomination kaka imiyo jomoko gi. Ang'o miyo wang' ni kok ochung' to chako pingo six Ps. And I want to say ni that is foolhardiness. Moko onego bed ni nenore e sama koro wachope ni ma baba menyo telo direct. Omiyo adwa kwa joluo ni mondo wago kura mar six Ps. Nikech six Ps ema dhi miyo baba soldiers madhi fight ne kucha. Ka bill obiro e parliament to jowa gi ema biro riwore together mondo mi okalnwa bills midhi kel. Nyinga Nyauri Nyang', youth leader, Kisumu County ka. Wawacho ni ne wachiewo ga lot of shock ka chairman mar ODM, party wa mwageno, party wa maduong' East and Central Africa owacho ni ji ok nyal go 6 Ps. Koro wachno osechando ji e town ka nikech wan johera mag Raila Amolo Odinga. Omiyo wadwa ni wawach ne Mbadi ni kofeel ni ok onyal abide by rules mag chama mar ODM mar 6 Ps from governor, senator, MP to gi MCA to okaw nafase makende mondo obed kando mondo ng'at machielo okaw komno mondo odhir gurudumu mar Raila Amolo Odinga ni nyaka wachope election on August 9th. Mbadi bede NEC, National Election Board mar ODM. Omiyo gimoro amora matimore ei chama en gima ong'eyo. To bende awuoro sana kowacho ni ok onyal go 6 Ps to wang'eyo kaka jo ODM ni nyinge nyo keto kaka namba achiel kuom nominations mag wajumbe madhi bedo nominated. Okwongo gol nyinge kanyo oket oko ae koko oping chama. To kodwa ni mondo odhi oyiere kaka achiel kuom odhi odhi ogwele kaka achiel kuom jok madhi bedo National Assembly kaka wajumbe mogwel to nyaka o make sure ni ogo 6 Ps, nyaka o make sure ni o campaign strongly ne ODM candidates mondo wayud namba nikech namba ne madhi miyo ODM nafas be mar gwel. Yes. Zablon Awange, Zablon Oliech Awange, Executive Secretary, KUPPET Kisumu County, and an aspirant for Kisumu Central Parliamentary seat as a independent candidate. As Luo Nyanza, wang'eyo ni sani wadwaro dongruok, to dongruok mar Luo Nyanza ok bi biro kuom kwedo jomoko. Emomiyo wan kaka jo Kisumu, we support gima nye chairman mar national chairman mar ODM John Mbadi owacho, CPAK John Mbadi. En jatelo mar ODM e piny mangima kae ma Kenya to osebedo MP kuom terms 3. Ong'eyo gima owuoye. Joma nyomi ticket moko ok otegno to nitie jok ma support baba ginie parties mopogore opogore. Gi campaign ni baba. Ok wanyal kwedogi, ok wanyal kwerogi ni kik gibi campaign ni party. Gima duong' malich kabisa en Raila Amolo Odinga bedo the ker mar Kenya. Ok en ni ng'ato bedo MCA kamoro kata ni ja ng'ato bedo MP kamoro. Dongruok mar ward kata dongruok mar constituency kata dongruok mar county biro biro gi jok moyier maber manyalo konyo jopiny. Kwayudo ni ja independent nyalo tiyo to ja independent no ema nyaka yier. Kwayudo ni ng'ato yote manie Azimio enyalo tiyo to ng'ano ema inyalo yier. To ok wanyal bukre ni ng'ato ang'ata mowacho gima ok wadwa winjo to wawacho mano ja UDA. Mbadi owuoyo kaka jakom mar, cha, mar chama mar ODM. Kok iyie gi gima Mbadi owacho, in ema onego bed ni iwuok idhi e chama mari. To kiwacho ni Mbadi ni ema owuok. It is wrong to say that Mbadi should leave ODM just because he says that, oh, we are not going to vote 6 piece.